oko gichako gi kanye? Koro onego bedni gidhi DTRH Victoria Annex Hospital mani Milimani ka mondo ka gin gi nyithindo man gi tuo mar ringa mar remo clinic gi en on Wednesday ka gin joma dongo man gi tuo mar ringa mar remo wanafaa kwenda hospitali on Mondays. Koro clinic gini Mondays. Koro gidhi find out to gidhi mondo onegi gi daktari mondo opimgi mondo gi express their interest on doing the procedure. Mano kanyero ka wawachni kaka koro Yes. in mane ikwayo kata ni chiuri mondo ibedi jatuo mokwongo koso kar thieth no emano wacho ni iromo gi bedo ng'ano irma bende itimo ne chenro makama. An akwayo mondo abed jatuo mokwongo newach I've had so many testimonies about tuo ni like luoko remo ni to napara ni ober koda. Okay, mano ni kare kabisa. Aneno ka ng'atoro otekedi wacho ni nyinga bet yanje gini 55 koda bich ta bende antiere koda sickle cell.